Alot nikech sama igolo alot e puodho be nyaka iluok alot ni. To be alot ni kigo kawuono, igoye okinyi sani, kochopo odhiambo to iyudo ka teko mar apilo cha osedok piny kabisa. En gima rakre gi kudni cha sama oyude kanyo no kendo otiekre kode kanyo. To kaka kaka saa medo dhi, iyudo ka koro teko ne cha be dok piny. To koro gini be ing'e ni sama idhi tede nyaka iluoke. Koro mano itieko teko ne cha chuth. Erokamano ahinya Oda. To nitiere wechego motenre kod iwacho ni untiere Kisumu, e alwora ma kanyo nitie kuonde ma jabed kod oula mapek kata floods e kinde ma bende koro jopur ikore ne puro. Gitim nang'o kuondego ma bende thoro bedo gi oula mapek? Ang'o gini mowinjo bed ni gitimo mondo mi gigeng' lal mikelo kod oula ma kama? Roy. Ma ok en tich ma oganda kende ema nyalo timo. To ma gima waywago nega kata sirikandewa ma wantiere godo e alworawa kaka county government. Be ni sama piny otuo ga cha, to gikonyowa kaka oganda mondo waket, waket oula motegno ma pi nyalo luwo. Duto duto iyudo ga ka pige